Kamachelo tim ma Oseno FC e joloch tuke mag Alice Obonyo Memorial Cup manobagi e sikund primar ma Odendo Primary mayudore sub-county mano ma Wagai e kar chung' bura Magem. Oseno ne oyudo loch bang' loyo tim mar Odendo FC gonde 11-10 kokalo picha choma bang' tugono norumo modhi e dakika 90. Tukego magin mar 10 Alice Abonyo ne obagi gi jahera mar Gor Mahia Jared Obonyo mong'ere gi nying mar Jaro Soja kaka yono mar gero mich mag rowere kaachiel kodaka konyo gero tuke mag adhula e kor gwenge. Jaro nokwayo thuolo mar puoyo duoko mag yiero e riwruogno matayo tuke mag adhula pacho ka mag FKF. Gini wakel vijana kanyakla mondo kik gidonje time mag anjao kata timbe maricho mopogore opogore. Okelo vijana kanyakla. Opira bende ung'eyo, opira bende chudo. Inyalo neno Michael Olunga giri tinde gidhi maber. Koro ka wanyiso talent mag nyithindo matinde gweng' to at least onyalo konyo dala moro ma ji odie kata skari minyalo madhi, nyathi moro achiel nyalo wuok manyalo konyo village mangima gi weche mag opira.